ng'ata nyalo apply. To application go kitimo county ma Migori kata the board okwa pesa mora mara kuom ng'ato. Waseyudo cases mang'eny, particularly ma wuok kod cases machalo mag ECD mag ji madwaro mondo mi kwagi pesa ni board ndiko ji jopuonj mag ECD mondo mi gior pesa. Wadwa nyiso jotuo ni mondo mi gibed motang'. I want also to say that this board in terms of recruitment, it is going to do its work very transparently and also following the law. And each and every person in this county is entitled to equal opportunity. And further, we are not going to ask for any penny for somebody to be employed in this county. Ngata ngata majapiny mangato onyiso ni adhi wuoyo nugi the board mondo omiu tich kel pesa. Kik ng'ato chiw pesa moro amora ni mondo oyud tich e board e county mar Migori.